gin giwegi ema gibiro yudo lal kod dong' chien e weche mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapodwan mana e kaunti ma Siaya en ni kaunti no geto nyak go maembe mahew tan 3,000. Mano e keyo mar maembe mabiro. Pur mar olemo no oseyweyo ji mahew 2,600 ma bende koro use. Tend kaunti ma Siaya siro chenro matudo jopur maembe, jolony kod johala. E kind jokanyo gin rowere makonyo e koyo yath ne olembe go. Tudok makamano bero yuto ne jopur kendo yaro thuolo mag tije ne ojende ma Siaya. Rei Polo nigi mathoth. Pur maembe medore e kaunti ma Siaya kaluwore kod chenro mar jiwo medo ndhadhu ne mwandu mag puothe. Jopur ma kwan gi ohew 2,600 e kaunti no pidho maembe ma giuso e chirni ma pacho ka. Maembe timo maber, lakini maembe mwagolo en maembe matin nigi gima chiro dwaro. Tend kaunti ma Siaya e bwo chenro mar jiwo pur kod pith mong'ere kaka ASDSP yaro chenro mar chwalo kony kod lony ne jopur maembe. Iyudo ni jok mopidho maembe sana i gweng'wa ma Siaya ka gin jok manose timo tich bo retire. Koro jogi dak idh maembe bugo yath. Koro jende gina biro to timo tijno tichulogi. Ma emomiyo jokanyo orwako chenro mar bero nyak mar olembego kama oriwo chuogo kido mabeyo mag olembe ne yende maembe ma osebedo ka nyak kod kuoyo negi yath. Chiro dwaro maembe maler, maembe ma kochamo to ng'en chemical mantie iye ok nyal hinye. Kevin Okoth en achiel kuom rowere ma konyo jopur maembe e puothegi. Olero gige ma otiyo godo. Ma iluongo ni pruning saw. En ong'ado maembe maber kabisa kendo sama ong'ade maslant makata koth chwe to kanyo pi kierie ma ok mokni kendo chako kelo tuoche moko ma chako keto chandruok ne maembe. Koni an kod moro iluongo ni sekatia. Sekatia ni en koro ng'ado matindo ma pruning saw ok nyal ng'ado. Ere ber mar ng'ado oko bad olemo moko? Wa prune maembe nikech maembe koko bedo pruned to en bungu ok onyuolo ok onyagi maber. Koro ko ng'ade bedene ma richo go to onyuolo maembe mang'eny, onyuolo maembe maler kendo onyuolo maembe mabecho. Okoth en achiel kuom rowere moseyudo tiegruok e wi pur mar olembe kendo tiyo kod lony margi e bero ngimagi. Tije nyalo miye chudo manie kind Sh100 kod 500 e yien ka yien kaluwore kod dwaro mar japur. Kendo gin maembe bende motegno. To koko go yath to seche ma gigolo maua to maua go lwar piny te kendo kute chako chamo maua gi eki. Apisa mar pur kod pith Stephen Okech lero ni gijiwo puonj kaachiel kod tudruok e kind jokanyo e pur kod ohala mag olembe kaka maembe. Wan gi gimiluongo ni value chain platform. En platform makelo jopur te matimo maembe to koro kache mouse weche mag pur ma en ohala. Chenro makamago geto medo bero yuto mar maembe e kaunti ma Siaya e lai monywako jokanyo mohew 4,500 kama oting'o jopur, jolony kod jouso. Rei Polo, Ramogi TV. Gisani koro wadhi e kaunti ma Migori kuma jodak e